Paul, yes. Manaka mochupe to akanyo nyama na kwanye liko de nyime. Wa kwanye mana kumukete no. Access, yeah. Serikali masani ilungo ni intiye gimoro ilungo ni digital superhighway. Ma en pila mara beach a plan ma jatel maduong osiketo. Kendo en gima itimo. Koro digital superhighway ka ne intiye gimoro milungo ni 100,000 kilometers of fiber. Mano ngeche ni fiber ma serikali waketo e gwenge ka gwenge. Okay? To nitie gimoro ni 25,000 public Wi-Fi hotspots. Public Wi-Fi hotspots gidhi keti ki e market e siro ka siro. Dibet gi public Wi-Fi hotspot. Ngeche ni seche mamine wa uso to jibende biro nyiepo to ginyalo tiyo gi internet ni kendo public Wi-Fi ni e timo gimoro kaka e-commerce ma seche mi uso e chiro ti okochuno ni nyaka idhi ikaw gi kitere siro moro. Inyalo mana post kanyo to wacho ni kawuono alot nitie e siro kaka dala kucha siro Achego. Nyalo wacho ni kawuono alot ng'eny Achego kata kawuono alot ng'eny Chemelil kata Muhoroni. Koro mano e kaka public Wi-Fi no idhi tigo. To mar adek nitie gimoro ni digital hubs. Koro penjo mani penja no iwacho ni okochuno ni nyaka ji bed mana Konza. Koro digital hubs en gimen program watimo sani. To digital hubs ni opportunity ma waketo ni access. Kidwa access mar young people, nyithiwa matindo ma otiegre wach mar teknolojia nyalo access government services, government information. Kendo ginyalo yudo bende training mar miyo gi som kaka inyalo tigi AI maber. Kendo miyo gi opportunity mar tiyo ni kambe matiyo oko to gintie e dala. Digital hubs ka yudo ka serikali oketo ni serikali timo 1,450 digital hubs. To out of 1,450 go a ward ka ward dhibedo gi digital hub. Masani waheshimiwa MPs gero gi pesa mar CDF. MP ka MP onego ger digital hub a ward ka ward. Koro yudo ka serikali osegolo pesa no kendo MP ka MP gero kato Konza to bro miyo gi equipment and computer a ward ka ward moromo size mar hub no. Kendo ICT authority under Ministry of ICT dikelo gimoro milungo ni fiber. Mondo mikoro internet ni oyudre nyaka e gwenge mapiny kacha. Mondo mikoro okuchuno ni ng'ato nyaka bi nyaka Nairobi eko oyud tich. Onyalo bed e ward kuma intie no to otiyo gi computer to access information to tiyo ni kambe maoko. Kendo nyalo yudo ka koro pesa donjone nikech tich motiyo cha. Koro kamano bende kaka koro wang'iye ni access mar information miwacho ni ji bro bedo ni yudo kata mana e gwenge bantie cha kaluwore gi plan ma serikali osiketo. Kendo dhi mbele sani wan kaka Konza wasetiyo gi TVET institutions ma every TVET waseketo nigi computer mar konyo nyithindo mondo mi oyud access mar information kendo ginyalo tiyo. To kendo sani bende ka otiyo gi communication authority wagero digital hubs county ka county wagero ariyo. Iluongo ni Center of Excellence. Mondo mikoro county ka county nyaka bed ni Konza gi serikali nigi nafas mar nyiso ji ber mar technology. Kendo our young people masani onge tich nyalo dhiye kendo yudo tich. Kendo kirango kaka chenro dhi yudo ka koro young people gi bende gin bendo gidwaro ndigi gi office. Gin gidwaro mana ni teknolojia internet, timie computer, tinyise ni tim kama tiyudo pesa kama. Mane wach magidwaro. Koro yudo ka kaka koro watime ni very soon ibedo ka ng'eny jomatindo bro yubedo ni nyalo tiyo to okochuno nyaka gidhi office ka gideta kaka dayoni. Ginyalo beta to gitiyo tich gi technology to gitiyo gi AI to tich yudre ni